puonj mano mar Kuppet chakre ne ng'anyo chungi chieng' wuok tich mano mar jumani. Bende nyisa ne gisani jo counties bende oseduogo. Wagonu mos ahinya kintiere kanyo sama Orwa kanyakla kod Stephen Yogo hin bende kod arwakini machiegni network mano kokadho e mbui mano mar Zoom. Orwa hin machakodi kintiere kaunti ma Migori wasego mbaka geno maro ne noluwo twak makama kata bende ne untiere gi ng'ikruok mano motenre koda weche mag tudruok. Mathoth waselose ahinya kotenre kod dwaro mag jopuonj gik mano kete tim. Samoro ma bende Orwa inyalo medo kapok wadhi e thor wach machielo mano mar ng'iyo weche motenre kod doho e kinde mamoko. Aya inyisa kanyo ni kendo jo counties okwinjo yo makare gen mara ni ka giwinjo yo makare gibiro bedo ka giduoko. Ote magi nyakoro Jwang habiro bedo ka somo achiel kachiel. Kata kamano okungu chal ka gima in mobuodo kodi kodi nyime kalore ni makori mano ber wane capital city. Kata kamano kwadhi nyime gi twak makama ka wuon chin tich ang'wen. Nitiere bura moro ma bende TSC nodonjo ne godo Kuppet mano kaluwore kod ng'anyo ma bende nochako juma mokalo. Kuppet bende ochako donjo ne TSC mano e doho. Ang'eni bura makamano bende ng'ado odiochieng' ma kawuono chieng' tich ang'wen. Kilerno mathoth kotenre kod bura makamano. Okay, apani court case Kuppet TSC moko notero Kuppet for only one thing, to call off the strike. Gin mane gitero ne mane gimane gisavu godo ni jo Kuppet nyaka call off the strike mondo mi gibed giwinjre. To gimane giwacho kata gimane giwacho e court case no ne giwacho ni kata bura mar do ne giwacho ni gik ma Kuppet nondiko piny go te gisechako timogi. To anyalo wacho ni Kuppet bende gi lawyer maro miluongo ni Moses Nturima plus a team of lawyers nikech en jalup Akelo Misori to en our union lawyer omiwa a lot of advices on legal matters. Kano wuok to embo chako tero gine machielo mondo mi to interpret ni court case mane TSC otero ni owacho nango. Koro duoko ne bedo kawuono to nikech duoko ne kawuono kanyal ng'e mang'eny gima inyalo dhi time duoko no but so far ang'e ni one of the things ma jo Kuppet notero and to register whatever they agreed with the TSC in the court mondo bed something mobedo protected. Koro apani mano gima ne dhi mbele kendo kako wuoyo sani apani en gima dhi mbele wach court case koro kanyal wuoyo mang'eny kuome but ang'eyo gima ler ni jo Kuppet be nodhi mondo mi oloknegi kaka ne TSC dwaro. Tang'eyo maler ni ka gik moko osetimore ni wachak wandika another court order moro mowacho ni gik manasi machielo ndiko katete nyaka waregister gi e court mondo gibed valid. Mano winjruok ma bende Kuppet bedo chieng' wuok kamano. Kata kamano ang'eni bura ma kamano biro bedo kwa luwo odiochieng' ma kawuono e doho ma pachoka ka bende Kuppet gi TSC koro kando osechopo e winjruok ginore ma bende doho koro biro bedo ka yango donge e yo makare. Aya kopogore gi mano bende nitiere deductions ma bende nikitangini wacho deductions ka bende ma samoro jomoko wacho ni dibed ni kanyo kuma nakotho chako godo jo Kuppet koso dibed nango momiyo ni ng'anyo ma kamano chungi. Jokanyo ma Kuppet ne japiny ma bende samoro kia kapok ilero negi we ayang negi jokanyo ma Kuppet jok mantiere e riwruok mar Kuppet nego bed ni ng'ado ga kwana ta malo 1.8 mano mar osara mar basic salary TSC ng'ado kasto remit koro ka TSC oseng'ado ene mochokonwa pesa go ilo ni third part of the third parties then give a mate to the union account. Koro ka union account osechopo union account koka one code accountants mag union gi national treasurer koro gioro ne branches kila branch koro ng'oni branch ma Nairobi members ugin 100 ukauma makaka mega Masiaya members wenma ukauma Kisumu enma ukauma koro gingi koka jo head office ng'enye mathindo to dwe mar boro to nyochok gi ng'ado maling ne manada ni nyiswa nikech nantiere mana weche ma wachore ni dwe mar boro noko ng'ado omenda manyiso ni Kuppet noko yudo omenda ok ne gido omenda to gima ne ginwang'o achiel en miluongo ni BBF ing'eni en ma ka ng'ato mar masira mane ging'ado to mar masira gin moro 200 kila japuonj ka japuonj to mano is a very unfair labor practice nikech if up to the August 26 the Kuppet notiyo ne jopuonj koro ok understand gimomiyo TSC ne tamore ng'ado pesa no ewe mondo mi gi punish Kuppet. Anyalo wacho ni mano is the one thing ma next time wanyaka jo NEB a National Governing Council dibed mane yor thiro ng'anyo nikech ka koro oseng'ado omenda manyiso ni kata mana kaka duol kata mana riwruok mar Kuppet kaka dwa tayo tije mage mano anyalo wacho ni that is one of the reason and it require wisdom nikech nyalo paro nat notiek nikech nong'ad pesa gete ok nomiye pesa ma nat nodhi morumo
jopuonj bang'e wacho ni gidwaro services from the members. To kapono ni union ok nyal bedo gi pesa, that's a dead union. Koro nyalo wacho ni in as much ne wa push this thing, but TSC ni kod one button ni ka utemo mani ok winjowa to wadiyo gini. Koro apani mano bende nomiyo NEB te wacho ni kara wadoka ne chien matin wanyen watimo nang'o. Kamano makoro kalure gi nyalo bedo achiel kuom okenge momiyo ni ng'anyo makama samoro jokupet kata mana joneba nomiyo gi wang' ariyo, mano jo National Executive